Ramogi juang wasedu kwantiere karaka cheno maromba koro muntiere karaka penjo maduong mantiere kawuono nene piny kanyo kanisa kata dinde mobayo yo mane wach mantiere karaka wada penji kata ni bende ngeni tie moko ma obayo ka gibayo yo to gibayo yo chielo machalo nade nitie paro mopogore mosebedo kanyo ka ichwalo ta inya nyaka sani nitiere mago ma otenore kod nek kata jogo ma kore chuno ni nyaka twe kata ka gidhi kata kuom mechgi ni gitweyo nyaka chieng githo wacho ni ka githo ko koro gineno polo piach ni tinene yo machalo nade wada winjo jatend piny Kenya ni wacha ngo kotenore kod joma nie din machalo kama kachelo koda ka wach mare bende kaulieko mano mana gigo mano wacho chieng manyoro to motelo mano bende koro Ramogi juang mondo miakoni ni chenro ma kawuono biro ne achiel kachiel bende ka wuok bor Nairobi kar kae kachiel koda ke studio moro ma Kisumu kama wadhi bedo kata kod jadolo ma bende wadhi bedo kata kwa loso godo kinyi ma kawuono wada mana rango ni gik mage kata mosebedo kata katimore wantiere kata kod bishop mano mar kanisa mar God's Miracle Center Kisumu mano Daktari Evans Ooko kinyi ma kawuono wantiere kode kapok awinjo kata wach mar jatend piny Kenya gino mano wacho chieng manyoro wa arwa ketwa kinyi ma kawuono Daktari Bishop Oyawre Kisumu chio nade ukinyi makawono wala TWAK dinde ma obayo yo tinyalo duok gi e yo mane arwaki ni machiegni chenro mar mbako romo Ero kamano Kisumu chio maber en an bit ogich matin wan gi koth ma Nyasaye okelo wago ero kamano an Bishop Dr. Evans Ooko mar God's Miracle Center kendo an jakom mar Kisumu County Clergy Fellowship mangima ane jakom gi kendo ging'eyo kawuono ni an ka kwado bedo twak malich ahinya kendo gi weche mosetimore ok mit kendo ok ler chunywa lit nikech en gima otimore odwa iluongo no timore od jodolo koro iyudo ka weche tek to nitie weche maricho nitie kendo wach ne omako chuny Kenya makara jatend piny bende obedo kod chuny malit ahinya kogolo weche moko mane ni e chunye ka kogolo weche go ko ochomo ding ter mak mranea agombo ni mondo wuoye mana matin nikech luong ka Nyasaye luongo ng'ato nitiere luong inyalo luongi to nyalo wilore ne ng'ato e wuoth mano momiyo iyudo ka gik machalo kama timore ne ka gichako wuoth to Nyasaye oluonge to owilo laini e yo kaka wuotho kod Nyasaye omiyo gik ma miyo owilore kaka wasechako wuoth kawuono wadwa wuoyo malich ahinya kendo gi iye ma wang'e wechego kaka chalo wanen to ang'o momiyo gigi chopo kama timore kama momiyo antiere studio ka kendo antie ayie mondo walalare wechegi nikech wach ni owuok kuom tweyo iyudo ka jatelo ma timore Kilifi Paulo oketo ji ni tweyo ne makoro odhima dhano odhima koro tho to nitiere kaka muma wuoyo e tweyo gima miyo ng'ato nyalo chako tweyo gima miyo keto ng'ato nyalo dhi ir Nyasaye kod lamo to kod tweyo nitie sama tweye to nitie sama ok tweye amomiyo ka gik Nyasaye ging'eni nitiere gik Nyasaye gi en matin ka ko kagidhi kendo gichopo maber iro kamano ahinya antie ka mondo wabed e twak wuoye matut ahinya kuom wechegi kech thomo timore no twatimo mos Ero kamana ahinya jadolo kuom thuolo matoko dere Ramogi TV kinyi ma kawuono wadhi go mbaka ni kendo mbaka ni watero nyaka jopiny wawinje pat jopiny gi to giwache yo machalo nade nyaka sani wantiere kar kae mondo mi wawinjane kaka chenro dhi e kinde mabiro mbele kanyo wadhi bedo kwature koda jaocho Lois Okelo entiere wacho ni ene apaya kendo ochopo studio kar kae kochopo wature kode achiel kachiel mondo mi okonwa ento kaka jaocho nene yo machalo nade nitie jogo madhi manyo jogi magiero mabende ne olal tikono ikacha ni oyo jogi bende koro osetho kata kamano wadari mana nyime ka wantie ka kod jadolo ka omedo mana rango kendo go tarubin gik mopogore kaka oganda nyalo dak penjo mathoth nitiere kar ka ang' watemo ni waduok monyalo moko nyal bende nitie bede sirkal moko mabiro thuolo mondo mi oduokgi
kinde mabiro kotenore kod nek magalagala kata din magalagala ni koro makoro bende kelo tho ne oganda mathoth ahinya bende makoro tweyo ni nyaka githo koka gidonje polo piach. Owinjo jatend piny Kenya no wuoyo machal nade kotenore kod mano mar jadolo mabende ne wuon kanisa no mabende nitiere kar kanyo ma joge ne tweyo nyaka tho mano Paul Mackenzie manyaka sani nitiere e lweto bila kapodi medo tim nonro. What we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya, and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya that is causing unnecessary loss of life. Let me also say that any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya. Mano jatend piny Kenya kanyo kano loso. Daktari Evans, ma jadolo mane county ma Kisumu, Dr. Evans oko, okinyi ma kawuono winjo ka jatend piny Kenya no loso. Ka en jatend piny Kenya, teni moloso mager kamano kotenore kod din machalo kama. In kaka jadolo, iwacho ni mano bende ka en achiel kuom jogo makoro yalo, ninyalo wacho ang'o kotenore gi mano? Gima Nyasaye wacho, ndiko wacho maler ni kik wamedi kendo kik wagol. Mano ndiko. To ka ng'ato osedonjo nodwa no med gima onge ndiko, kata ogol gima onge ndiko, mano ok Nyasaye. Jatend piny ni kare, nikech mano tho, mano en ngima owitore. Tiyudo ka ng'ato kata obed ni en ng'ama weak machalo nade, en ng'ama chalo nade, ei family ne en ng'ama very important. Emomiyo niya, jodolo mawuok kendo dwa tiyo kod muma e yo ma ok owinjore, kata wan jodolo ok wabiyie. Nikech achako kawacho niya, nitie Nyasaye luongo ng'ato, to kuluonge omiye luong. To giwuoth kaka giwuotho kod dwaro mang'eny ma gibedo godo emomiyo gichako wilo weche Nyasaye. Ndiko maler mar Jehova koniya, Matayo 17:21, ni nitiere kit lamo milamo gi tweyo. Tene nitiere gik moko mobedo matek ne ng'ato kata gi family ne kata gi ngimane ma ok onyal timo kende mak mana Nyasaye kende. Koro Yesu bende odhi onyisogi ni kaluwore kod ma tinyalo lamne titweyo. To nitiere seche milamo titweyo. Waonge gi lamo ni ng'ato lamo ni mano be modhi gi polo. Onge kama ndiko wacho makamano. Ndiko wacho mana ni nitiere tek moro gi pek moro manyalo bedo, to sama pekno obedo kan chandruok ma nyaka lame gi tweyo. To nitie mana seche milame titweye, then iweyo lamo Nyasaye. Dungina no ka Yesu bende odhi olamo, to koselamo nitie tich manene mbele ne, emomiyo nodhi olamo to tweyo, to tok lamo gi tweyo donge odhi e pap koko chako tich Nyasaye.
Koro jalni mowuok kod puonj mopogore ma wayalo kendo puonj mopogore gi ndiko mar Nyasaye ni okawo nyithi kendo kawo dhano oketo piny notweyo ni nyaka gitwe ni koro mano yo magidhi gi polo. Mano ok wayiego wan jo Nyasaye. Ndiko nyaka yal muma e yo maler, nyaka yal muma e yo ma Yesu okete, nyaka yal muma ma kaka Nyasaye wacho. Mano to omedi, to ndiko koni kiki medi kendo kiki gol. Mane kaka wang'e clear pass. Erokamano ahinya, wacho ni weche thoth kanyo kiwacho kanyo ni tweyo ni itweyo yo machalo nade, to bende nitiere anyuola bende mantiere kar kama bende koro nigi paro mopogore opogore. Moko bende nyalo bedo ni gin yawuoto nagi, moko bende gin mana jowa maponono oganda, moko bende ong'ero. Nyaka sani penjo mantie en ni jogi duto nek ma kama ne owuok kar kanyo. Nakone studio ma Nairobi ka antiere kod wendo ma bende wada twak godo kinyi ma kawuono mondo mi okonwa en kaka jaocho ka pichni ma kamagi oganda neno. Dibed ni koth nochako goyo oganda wa kanye mano mochopo nyaka kama wantiere sani. Mano jaocho Lois Okelo oyawre kendo machiegni. Erokamano oyawre ahinya Cleopas. Kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak ma kawuono. E twak ma kawuono ma bende wada Lois ogone erokamano kuom wacho ni sani gik mang'eny timore Nairobi. Nitiere dhogni mag nyamburko, nitiere koth bende ma nyapoya kamoro amora ma intie yudo thuolo ma ichopo kar kae. Walose weche mag dinde makoro nyalo bedo ni obayo yo. Bayo yo makoro gibayo yo ni nochakore inyalo nene yo machalo nade. Mano ka ikete e pim mano ringre makoro bende oseyud kacha moyo 70 mano mawuok e bunguno mashakaola Kilifi mantiere inayo kanyo bomano mama Lindi. Gino mosebedo kacha katimore nyaka sani. Pachi gimane mosebedo ka ringe wiki winjo sigano makamano. Erokamano ahinya Cleopas, kendo amoso jowinjo wa duto kendo aduoko erokamano kata ni jadolo ma bende osetemo fuono weche ma nitie ma awinjo matin go. Aparo ni asebedo ka awacho ga pile pile no bongo dhano en gima ngima, to ongima to nitiere kako tiyo gi gik mamiyo obedo mangima, to gi gik mamiyo owinjo ka dak kendo bedo mangima no berne. To achiel kuom gik matekie ahinya fuono kendo ng'eyo kaka tiyo en gimiluongo ni paro mar dhano, to gi kaka oparo gi kaka odwaro gi ng'amo nyalo keto yiene kuome. Nikech kata ka jadolo wuoyo kamano, owuoyo nikech awinjo kowacho wach muma ahinya to kod Kristo. Nitiere oganda ma Kristo no bende ok gikawo kaka Nyasaye kata ng'ama lich ahinya e kit ngimagi mar bedo gi yie kata kod faith kaka waluonge. Bende wang'eyo ni kata kama wantiere ni nitiere ng'ama nyalo kawo kata mana le moro amora to ayo dhi oketo kaka Nyasache, moket geno ne kuome, modag higni mang'eny ka leno emoneno kaka Nyasache kata gimoro amora, kit gimoro amora moneno kod wang'e. Koro e seche ma ne aneno wach ni kotimore, to gima nokuongo e pacha en ni adiera machutho jogi eki nitie gima ne gineno kuom jatelo mar kanisa machalo kama, kendo nitie kaka nochako kodgi, odhi kodgi, mowuotho kodgi, mobedo kodgi, eka koro ochopo kuma gimotimre ni odwa bede mopogre gi gimonego timre, eka koro buoko bede. To an gadieri ni higni, anano kiwacho kacha ni en kanisa mosebedo higni mang'eny, to an gadieri ni higni go duto jogi ne nitie donge, nikech ok gisebedo ka gitweyo higni 6 kata higni 5. Koro Cleophas gima penjora ni ang'ono hie momiyo jogi ne koro inyalo keti e gima chalo kama machopo kuma koro kata ngimagi koro ginyalo wito kalure
kod puonj mopuonjgi. Kamano. Yeah. Iwacho ni penjo biro mathoth ahinya kendo kinde ka ntiere karaka ntie penjo abiriyo nyaka Ramogi jong mano asekoni ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata ka warango gi achiel kachiel mondo mi wateme duokogi ka mokwongo kanyo watemo rango ni okinyi ma kawuono nitiere mago ma ipenjo kanyo nire kaka gik machalo kamagi midhiero ma bende okelo buok ne oganda ahinya ne otimore ka jogo mantiere kod lony mar arieya kata jogo marango nonro mopogore opogore ne okudo thuolo mar yango gi ni gik machalo kamagi nobedo kata ka timore. Intelligence ne nitiere kar kanye nyaka sani adadhir jadolo Evans Oko. Daktari, ka nitiere kaunti ma Kisumu inyalo mana miyowa bende un kaka jodolo un gi chik matayo e tiju mar dolo kinde duto ponono ka untiere kata ka utimo tiju manyalo miyo jok moko donjo e time moko majendeke manyalo miyo kel lal mar ngima dhano. Bende chike moro amora mantiere pacho kae mosebedo katayo? Gima wacho en ya chik matelonwa mokwongo en muma. Chik matelo ne jo Nyasaye en muma. Inyalo paro diri manyocha Covid odonjo ei Kenya ka 2020 ne bet tek ahinya kendo kanisa mane weche odhi ochomo tir to ne wabedo piny ma wakon ni sirikal ne wadhi bedo kawachikore kendwa. Kanisa gima timore ni muma luore gi kaka ng'ato winje aeto wantiere kod jodolo makawo thuolo makende. Koro kosechako kawo thuolo makende mondo owil go wiji moket gi dwache e injili moyalo mane midhi yudo ka koro dhano winje mabor mak mana niya onego bed ni jok ma watelo negi jok ma gin nyithind Nyasaye ok onego bed ni wan jo Nyasaye koro wamiyogi yo ma ok owinjore kendo weche moko ma miriambo. Gima timore niya ako mokwongo niya ni ka ng'ato chako wuotho kod Nyasaye gi kaka oluonge gi Nyasaye jomoko bedo gi dwaro mang'eny omiyo giwilo wuoth. To nitiere be jomoko mabende dhane moluongo ei tich Nyasaye nikech gineno gik matimore koro gibiro be gi riekni mang'eny. Iyudo ka ndiko wacho maler niya ni ne gibiro poya e wechegi kendo ka gisomo gik maringo e kanisa giyudo ni mae gima ginyalo timo go ohala omiyo ok gin kod chuny mar konyo jo Nyasaye. Koro gidhi to kod dwachgi ma gidwaro cha giumore. Nitiere kamoro mandiko wacho ni nitiere giumore kod the cover, the skin mar jasigu, the wolf. Lakini iye en wolf lakini oko to neno karombo. Emomiyo wan be koro wawuok oko sani mondo watieg piny nikech jogi lalo jo Nyasaye. Litnwa ka waneno ka dhano tho kendo ipuonjo gi mopogore gi puonj ma yore ma ok en kako nego bed ni puonjo ji. Jadolo. To kendo giluwo kendo ji luwo weche ma gitimogo. Adwa ni maki paro no gi kanyo mondo iduok na penjo machalo kama. Jodolo usebedo kanyi kinde ma dinde maka magi usebedo ka dhi nyime. Gisebedo ka gipuonjo oganda timbe machalo kamagi manyalo kelo lokruok mag paro. Nikech biro mara Paul Mackenzie ma bende koro luongore ni jadolo to oganda wito ngimagi ok en mokwongo. Jodolo osebedo kanye ma pok awinjo duondu kata nikech nitie dinde moko bende ma oganda moko kata jabedo ni yudo Sara to Sara ok ni okonyo go kata jok moko timang'o. Osara otiyo go mana yo mopogore kaluwore kod lokruok mar paro ma ponono nitiere kacha. Lokruok mar paro ni ang'e ni jaocho ankonwa kani ochako kanye to sani jodolo ne un kanye e kinde ma Paul Mackenzie kata wachne ne pok ochopo e media kata ne pok ong'e ni gik ma kamagi timore ne untiere kanye duondu ne nitiere kure e kinde motelo. Gima timore Cleophas. Gima timore Cleophas ne jodolo wachiew. En mana ni duondwa kata wagoyo ok chop oko nikech wabedo kendo wawuoyo kod joma wayalo negi
mondo ging'e kendo gibed joma neno, gibed jok manyalo winjo Nyasaye, gibed jok manyalo wuotho kaka Nyasaye wacho. Koro gigi katimore, waonge mana gi yo ma weche ma wacho chopo ne ji oko. Wasebedo kata mana ei Kisumu ka, seche mwase waluongo nyaka media, wawuoyo go, iyudo ka wasewuoyo to bendo kiwinji ka bende ilade mondo chopo ne ji. Mak mana ne wasebedo ka wawuoyo to chopi onego bed ni koro sani walosuru migepe moko mondo gik ma wawacho matimore kata ei kanisni kendo ka wagolo duondewa mondo winj e piny. Mak mana ne ok winji kata wawuo ok winji. Gigi timore atima, iyudo ka gigi timore kaka osebedo kotimore no, to lit malich. Mak mana ne awakwayo ni mondo Kenya waka wabedie kod migawo moro manyalo winjo ywak mar jodolo ka wawuoyo to winjie mondo duondwa wuog oko. Wagolo duondwa seche duto, mak mana ni ng'ama golo mami duondwa no wuogi onge. Nitiere NCCK okonyo weyo machalo na nikech mano nyalo bedo kanyo en duol mero makelo riwruok mar kanise kata kwarango kanyo nitiere riwruok ma untiere godo. Bende unya bedo kacha mondo gol duondu kanya achiel koso udwaro migawo mane makendo udwaro mondo mi okonyu mondo mi onywande nikech nyaka sani untiere gik moro munyalo kete duondu ponono en mane madier ni ukete sirkal mapacho ka mondo mi jodolo obie kanya achiel mondo kwede ka okang' mager ahinya gik masane timore pacho ka. Gimo nyalo kwayo en ni mondo wabedi gi thuolo ma kapo ni weche timore kama to sama jodolo wuoyo to wachno onego bed ni chupo oko piyo. Wati gi media mapani ber moloyo te. Media mondo miwa coverage maber kendo ka jadolo moro timo gimoro tibo winjo ka jodolo moko bende gitemo seyo wachno kendo gigolo wachno oko. Mak mana ni iuma be ok ochop oko. Emomiyo kata an awuon asebedo ka wuoyo diere mane wantie kod corona kae. An jakom mar Kisumu County Clergy. To ukiwinji ka iwuok oko, ukiwinji ka wuok oko, ywak wago koko ni mondo winji gima jodolo machielo timo nikech nitiere jodolo mosepondo ei wakae maling' kendo gintie kod dwaro mopogre kod dwaro ma wantiere go. Ok gin gi dwaro mar yalo injili. Ing'e ni dhano chunye nitiere kod dwaro. Koro gimoro mane minyise ng'ama nigi dwaro, mane gi chando, iyudo ka gimoro mane minyise oyiego. Koro kata konyise gimoro mar lal ipoko lal. Koro mane momiyo wakwayo ni media mondo obed thuolo seche ma waluongogi mondo giwinjo duond jodolo ka wuoyo kech kwa ywak seche ma gima timo madiyowa odwa ka nitiere ng'at moro mobiro mopondo to mondo weche ma wuochogo mondo wuog oko. Koro media manyalo konyowa moloyo gimoro amora. Media manyalo konyowa. Wan gi EAK, but EAK kada kapo nogolo sauti samoro ka ogolo sauti to media okolando ji ok bi ng'eyo. Mak mana ni wakwayo ni mondo jodolo ka wuoyo to imiyo gi thuolo ma winj malandi mang'en to ang'o matimore ei waka, ang'o madiyowa, ang'o masandowa, ang'o matimore. Koro mago gik mantiere go ma wan ge waka wagolo piyo ka media nyalo konyowa. Cleophas. Erokamano ahinya kendo koro kanyo bende kela kuom jaocho Lois Okelo. Oganda luwo din. Oganda ang'eni ja Kristo kendo in bende in gi yie mari. E kinde gi bende ka oganda chako luwo din to nitiere din mapuonji gigo moko winjore. Akia ni kinde mage ma ng'ato nyalo ng'eyo ni mae loko pacha, mae dhi wilo pacha, kendo ma dhi miya bed ng'at moro ma iwacho gi kisungu ni en extremist kata en koparo to paro mabor ahinya moloyo kaka jowetegi bende bedo kacha kaparo kaka sano osebedo kacha kwa neno gigo matimore kacha Shakahola. En ang'o minyalo medi wiye ka lokruok mar paro ni owakani? Aparo ni nitie wach moro ma jadolo wacho kanyo manyalo bedo kuku mar wach mwawuoye nikech kaka jahocho kata ng'amo somo saikolojia nitiere gimomiyo ng'ato ka ng'ato obed ng'amo somo, obed ng'ama nigi mwandu, obed ng'ama onge kod mwandu, obed ng'ata ma nitiere kod gimoro ma
rem moro ma entiere go nikech rem kite ng'eny. Inyalo rem e paro, inyalo rem nikech ni dongo ka kata ionge kod miyo monyuoli to inyalo dongo ka ni sandori. Inyalo nitie rem mamoro amora nikech ng'ato nyalo bedo gi pesa to en gi rem mar ni oneno ni dipo kata ka oganda ni ok ohere kata familia mare ok ohere. Ng'ato nyalo bedo ng'ama nigo to nitie rem ni kuonde duto. To emowinjo ka jadolo fuono wachno to nitie gimomiyo ng'ato nyalo chopo kuma koro kata ka en gi rem moro e kit ngimane kata e chunye kata e pache. Tidhi yudo ka ng'ato biro manyalo chopo ne kamoremieno to onyalo kawo thuolone modhi oket geno ne kuom ng'ato nogono. To koseketo geno ne kuom ng'ato nogono to koro gimoro amora mobro wacho kata mobro timo bedo ni koro onyalo kawe kaka entiere no. Nikech kapo ni ng'iyo kata jogo ma onwang'o koro chandruok gi wach mar Shakahola ni to wasewacho chien kacha ni ok en gima notimre nyocha kendo ok en gima notimre kawuono, en gima osebedo kotimre kuom higni mang'eny. To e higni mang'eny go eko ibro nwang'o ka gini ok nyal chakore ni nochaka chaka to udonjo to uchako onge ng'ama nodonjo danya tikone ni chak tweyo ti chak dhi e bungu. En kacha nyaka chaki gi gimoro mabro kawo thuolo mondo ochop kar rem ma ji nitiere godo. Koro emiwinjo ka apani jadolo fuone ni ka ng'ato onge gi pesa, apani moko nitie mwasewinjo ka ng'ato biro gonget to gi mogo emochako go. Aya idhi yudo ka ng'ato biro gi school kata uniform emochako go. To ayudo kotimo kamano to odhi ochopo rem moro ma ng'ato nigo. Nitiere jodolo mosekawo thuolo ma obedo kod joma mine. Kech ng'ama miyo ing'eni mondo kati bed mna gi pesa manadi to oganda neni ni ng'ama ni kare nikech mokwongo okendi, mar ariyo in miyo makoro nigi nyathi. Tinwang'o ka rem mar kend kata rem mar nyathi nitie to ng'ama dwa wacho ni an kibiro kilamo kama to ibro yudo nyathi. Onge ng'ama nyalo tamo miyo no kata obed mana ng'ama osomo mochopo kure to obro wuok mondo dhi. Cleopas parie moro ne otimre ka apani notimre KICC. Kane ng'ato ne jadolo moro biro to wacho ni en lamo molamo ma en go en ni kibiro kanyo to ibro wuok gi wuon paru. To ni neno kaka kanyo no opong' ma ok inyal nikech ng'ato ka ng'ato ne nigi yie makamano. Koro aparo ni gimonego wang'i matut ahinya en chandruok nikech aneno kipenjo jadolo penjo matek nikech mondo mi ichak ng'eyo ni ng'ani to koro pache dhi ka koro dhi balo kod puonj mar kata yie ma en go. To ing'eni pimomita atike kamano nikech pimomita minyalo pimogo wiye ni koro ochako balo en mana ka koro nitie ranyisi moko ma koro wuok minyalo ne. To ranyisi mang'eny minyalo nego ineno ka sani kata pod wantie kodgi nikech nitiere joma kodonje din tirwakri mopogore, nitie joma dine moko maketo ni ichiemo mopogore. Kochopo kuma koro iwacho ni nyaka gimisomo upogore to gi gik makamago. Koro ing'eni kanye monego ji chak goyo thothorio kendi goye koko nikech koro in kaka Cleopas koro ichopo to koro idonje e din ma koro wachako neno ka itwita e ariyo more wi more nguti tabiro go mane studio ka tibiro go studio to idwaro ni mondo oyieni ni in koro kaka Cleopas nyaki twita e ariyogo e studio kae. Ting'eni koro mano nyaka koro wachak kawo thuolo mondo wawach nang'o nitie koro gima ok ni kare. Ai gima awacho kendo adwa wacho matek ahinya ni tuoche ahinya tuoche mang'eny ma ni wi dhano gi nitie moko mayudo kama uponde ahinya e kanisa kata e yie kata e din. Koro nitie ng'ato ma tuo ma en go
kodhi okawe mokete din to oyudo kamunyalo tiye kendo nitie jomoko ma bende nigi tuo machalo kamano ma ginyalo bedo go magibed kanyachiel ai ka gisebedo ji 3 kata 2 kata 4 tiyudo ni nyaka ang giyude jomoko magiywayo kendo makoro gikelo kendo gipuonjo gik magitimo gi eki emomiyo inyalo neno ka koro nyaka ng'ato nwache kod muol ahinya nikech ineno kata ka koro gima timre gi Yesu mar Tongaren penjo maber jodolo manitie machiegni kata jogo mosewuoye ineno ka okomiye pek ni ochakore kama tae kinyne to biro bedo gimoro mopogore eka koro wachako go koko to inwango kata kaka ji timo kode mbola tibae koni gi koni kata social media odhi ochalo gima koro ni kare to chutho adier ineno ka ok en gima ni kare to onyalo nyuolo gimoro machalo mana kaka koro mar Shakaholani nikech iwacho kacha chien ni mae ok mokwongo wasebedo ok ang'eyo gima notim nikech nitie nyaka lawyer mane ohinyo ngimane nitiere ndalo moko chien kacha e Rift Valley kacha nitie japuonj moro mabende no obedo kamano to ng'esa ni Cleopas joma nigi tuoche machalo kama manyalo yudo kar pondo e din ginie sikunde ginie kanisego magichako ginie e gwenge to moko bende gin jogo makoro ndiko ji e tich dong ing'e ni kata ka koro ng'ato nigi tich mondike ji en gi kambi to ka en gi tuo moro mar obwongo ma paro obalo gi gik moko to onyalo yudo yo moketo go joge mabiro e tich ka nikech dong ibiro nwang'o to kendo imanyo to keti ni kata nyaka go kathira ekidonj kar tich kanyo paro no gi kanyo ang'eni waduogo mondo mi wawinja ne gik mathoth ahinya matimore kae wacho ni gintiere kuonde tich moko timore sikunde moko timore kuonde ma wabaye osiepe ma waromo godo ginyalo kopo achiel machalo nade uduogo mondo mi warangi ane yo makare okinyi ma kawuono nyakora mo jang wantiere kar kae ka koro warango kanyo weche mopogore opogore chenro mopogore opogore wantiere kae otimi medoro kar ka medikete mana kae wantiere mbui mar YouTube kacha achiel kachiel ka otimero donjo kae wacho ni Marco Siba antiere chenro kendo wariti achiel kachiel aneno chenro ka antiere pokikono aka mentiere iwacho kanyo ni sani aluwo mana chenro mano ma Shakahola erokamano nya Vincent bende luwo kanyo achiel kachiel koda ka Hani kachiel koda ka Gracie mabende ntiere kar kae ka koro bende wacho mano Gracie Omolo owacho ni ntiere chenro kachiel Thomas Anyanga Dolphin Mganda wacho ni awuoro wach tueyono Derek Okomo oyawre ahinya ntiere chenro waduogo somo mathoth mantiere kar kae sani wakawo yweyowa mokwongo ka wantiere kae chenro mar mbako romo ka waduogo twak pod ni ka dinde obayo yo koso kete mana ka Tume mawakilonu otenore en dhadho maggi ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothie koda mabiro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Semana chake na kuromoga jwang moto kama pasi ya ilongoni moto ebele edano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake
kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Haya, nyakolo mga jong wasidugo ntiere karakae, wacho ni kinde gi bende ka TWAK dhi nyime kono mane neno waka ntiere karakae, no wacho ni koro da somo ote, kamora mora ma ntiere yao ote, yornwa gisani, kapo kadhi mago modonjo kabuke Facebook ntie mago bende mwayudo kacha kokalo e mbui, kacha mag TikTok bende nyado Ramogi TV, kacha ramogi.tv, gino mantiere kacha, Karol wacho ni ntiere chenro, Dero wacho ni Dinde, to tinde obayo jowa, ka Sam Jakombe ne wacho ni amora ahinya gi TWAK antiere chenro aneno ka wuok New York State. Marco Sibo wacho kanyo ni an bende wacho ni aneno chenro ka wuok Muhuru Bay. Ramogi donjo e yo makare amor gi TWAK. Hai jodalawa untiere yo machalo nade kendo nyaka sani aluwo chenro mano mkochene kod nek ma wuok Shakaola mano Christine erokamana ahinya. Wacho ni penjo na en niya jogi duto te onge kata ng'ata achiel mane pache ler kanyo mondo neni iwuondogi kosoyo mage penjo moko mabende omedoro kar kanyo wawede ni mawuok e mbui mag Facebook kanyo ni to kacho wacho nade mago mbui mokalo e Facebook kacha posta mokero kar kanyo mondo mi usom gi ane achiel kachiel kanyo ka wantiere kodi kar ka. Aya, Golden Manzi wacho ni sirkal neni kure ka jogi te niko oganda mokiew koda Shakaola dak no report my chon koso ji okia channels to follow to report weche machalo kamago. Erokamana ahinya Golden Manzi mano ote mari mioro kar kanyo. Jaki Nyarmodi wacho ni mbako romo, wacho ni wach Dinde musieko gi mano manondro gi jikia ni donge den mano en mana last year kanyo kane Dr. Aida Odinga no wacho kanyo kano lose weche mag jogi koro ni dwaro gure e Luanda. Wacho ni nyaka no kwang ng'uono mano paro mantiere kar kanyo chike onego bed nitie magayo kanise. Mama Aida Odinga no wache kanyo higa mokalo awinja ni gima bende nyabedo kanyo katimore. Oywa Lady V wacho kanyo ni piny orumo nikech jodolo ma miriambo ng'eny moloyo jo Kristo yawa wuoro. Wote machielo mantie kanyo Thomas Ayanga ero wote mar chopo kanyo wacho ni Ayanga Thomas ka wuok Mombasa. Jodolo matinde achiel kuom 10 manyiso ji adier ng'eny gi odong' ne mana sifa gi loso pesa. Mano ote madonjo kar kanyo achiel kachiel mano ka warango chenro mopogore. Emilia Ausa wacho ni jomalamo Nyasaye e yo mawuonwa ma e polo dwaro mar adier. Wacho ni no ka wuoro Mackenzie kod tim makoch malich mawuondo godo oganda kendo wacho kanyo ni awuoro ni kasto ifenyo mana ni ji mang'eny osehinyore. Ai lit ndi amedo mana wuoro kar kanyo kasa ni pod nitiere kar kanyo wote mamedo donjo kanyo ni Elena wacho ni Mackenzie mano bende ka wasetieko wote mantiere kar kanyo. Wacho ni Mackenzie ng'eny Kenya ka Nyasaye mondo reswa mano mana achiel kuomgi. Kama chielo bende wacho kanyo ni Tembo Boy wacho ni wamora ahinya kod chenro mana kaka pile ma okelo no Ramogi TV. Aya ma odero Richard ka wuok Narok
en ang'o ma mowinjo watim kuom joma wilo wich gi to wacho ni to gitimone jokristo mano nego bed ni gireso yo machalo nade mano penjo mangi mako kanyo ka waduogo iri sani wadhi e kaunti ma Kisumu ira jadolo Daktari Evans Oko kono ane okinyi ma kawuono kotenore kod twak bende mosebedo godo okinyi ma kawuono ote oseor kacha jodolo ma wacha diere jodolo ma miriambo riwruogu mag jodolo ere kaka ung'e dieri mar wach un gi ndikruok mundikoru godo bende undiko kanise duto mantiere piny Kenya nyalo bedo ni loso mana eloi kaka jadolo to kara kamano intiere riwruok moro jokanyo ung'eyo nade dipenjo mamoko bende modonjo kar ka yude thuolo mondo midwok moko. Erokamano ahinya Cleophas. Adwa na med jiwo kama nyamera wuoye Lois owacho mamit ahinya kendo kama Lois wuoye no mane tend wach to mane chuny wach Yesu wacho ne nitiere jo nabi ma miriambo gibiro kendo sani wantiere kod jo nabi ma miriambo ma sani wuotho kendo gintiere piny Yesu nosegolo wach siemo wach no endo mak mana ni kama nyamera wuoye ma nyamera Lois kanye chuny wach ng'ama nigi chandruok wach ne tek nikech gini kin gi shida kaka itimri tami nikech kama kaka gimoro moro manyiso onyisi ibi timo kara ng'ato okaw mana lo moruode gi pi to koni ni gidi di changi ng'ano nyalo modho gino makata kikono ji kadek obiro muonyo kod ji kapagare koro jogi yudo thuolo kuom joma ne tie gi chando ng'ama osebedo gi chan iyudo ka ng'ano en miyude mokwongo kosemake kod jogi kich wan jonabi ma miriambo gidonjo mos Yesu nosenenogi mowacho ni beduru motang' kodgi kendo gibiro puondo ji kendo gipuonjo mopogore gin giketore aketa mak mana ni ok oluongogi kod Nyasaye emomiyo wadwa ni wagol onyo mager kendo wakwayo ni wabedo kod thuolo kaka ubedo kod thuolo umiwa thuolo wawuoyo nitiere jo miriambo gin kinena nena kama iyale tiuse pi tang'ne kanyo kinena kama iyale tiuso lo mano tang'ne kinena kama iyale tinumo ka gitudi mana Nyasaye ni tudu gi gimoro mano tiene ni kanyo Nyasaye onge emomiyo wabiduru motang' nikech giriek kendo giriek mak mana ni ng'eyo gi yot kidwa ng'eyo gi ibiro neno ka gisiemi kod wach moro mano omiyo ni wan e chokruok marwa ma Kisumo ma wantie Kisumu County Clergy Manager kom nyaka wang'i doctrine ma ng'ato puonjo nyaka wang'i to ng'ato puonjo ang'o wabiro kode piny ma kaponi ng'ato puonjo mopogore waketi piny mondo waketi yo mondo ing'e ni kama e kaka onego bed iwuotho iyudo ka kanisa moro onge giminyalo mak mana pesa kende onge giminyalo mak mana pesa kende mano nyaka chich ne wach machalo kamano iyudo ka gik ma giyalo gidwaro mondo giyud koa kuomi imiyogi kendo seche ma giseketi ma gitweyo ji ing'eni itweyi gi pachi mokonge wilo mondi kosewil pachi nikech en jalo ma miriambo kendo en janabi ma miriambo owilo pachi kosewilo pachi koro keti ma otweyi twech mwandu ni riusa mwandu ni te idhi miye ento mor malich mane momiyo ndiko moro wacho ni ya gihero keto ni ji jok to gin to girwak jok iyudo no nyalo keti mondo irwako gunia to en to rwako mana sut en bi oketi ni nowuondo notweyo ok otwe ng'e dende kaka chalo iyudo ka dende ler dende yom to jok ma oketo tweyo omera dhano bero to be ok ochande to onge ng'ama neno nikech mokwongo gima gitimo gilalo pachi they brainwash you ing'e ni dhano en dhano nikech obwongone wiche dhano to ka ng'ato osedhi ka wiyi mokawo wiyi mowilo tiyudo ka kuro kara jok machalo nade iyudo ka kara jomariek belo alowa miyo kara jomariek belo alowa emomiyo din en din obed din
ma iyale Yesu obed din ma ok iyale Yesu anya minwa Loiso wachone ya nitini kude moko ma gikawo mana gik moko inyisechegi kuro mano be en mana din iyudo ka din en mana din kamoro amora iyudo ka gilalo pachgi ipuonjo gi milalo go pachgi tineni ya mano be en mana din emomiyo wabidru motang' ne jok ma wuondowa kod weche mag miriambo koro mano nyaka watang' ahinya kwatang' ahinya to mokwongo miwauru thuolo to wabedo gi thuolo wawuoyo gi ji kamonego bed ni luwo injili monego bed ni iluwo kanye ma koro ji nyalo yudo go resruok erokamano ahinya nyaminwa Lois kamimulo no ler kiche pach dhano ema kogimulo kosemul pache to yot iyude mapiyo piyo koro yudo ka ng'ama nigi chandno koro gimoro amoro nyalo timo koro wantiere kod joyalo jonabi ma miriambo wantiere kodgi kendo watang'uru mondo wang'egi kendo watang'uru mondo wanegi wang'o yepi mondo wapuonj ji duto mondo ne jok mapuonjowa gik mok ni kare. Erokamano ahinya Bishop Manon Daktari Evans okolerunwa kanyo gik mopogore opogore ko twak man go kiny makauno Lois winjo kanyo gigo ma imulo gin gigo machiegni ahinya kod ogandawa gin gigi ma oganda nyalo bedo ni timo e yo machielo lokruok mar paro ni bende ibiro kata e sikunde ibiro kata gi din moro mopogore opogore to oganda ikono mana ni ma nyalore gini nyalore gima kama nyalo timore kilero mano kama nang'adie kata kidhi nyime ang' dhi mana nyime to ilernwa bende ni to jokristo gin gi ting' mane mar neno adiere gichung' e tiendgi kendo gichung' motegno iwacho ni gino ma ing'eyo ni en adieri tiwe adieri luwo gino mopogore iwacho ni nyaka sani jokristo kata jogo malemo ema bende koro chuno jodolo mondo omi otimnegi miujiza kata hono manono hono ma ok nyalre inyalo wacho ang'o kotenore gi ma erokamano kendo adwoko erokamano nikech ing'eni Cleophas din en din din en din ing'eni kata kowacho ni din obayo yo to wawacho ni ji obayo yo kech din en din kech opidhe pach ng'ato mokwongo akia ni chuny ng'ato nigatie kanye ayo bede chunye ayo dhi oloko timne koro kwa wacho ni dinde obayo yo to wawacho ni yani ni ji obayo yo to koro kama wakete wach en nikech din ka din nyaka bed kod jatende to jatelo ka jatelo mar din nitiere gi historia kaka nochakre gi gimomiyo nochakore to kosechake to chake nadi ng'ano manodhi oywayo mokwongo moketo mopidho wachni e chunye ma kosepidho wachni e chunye to koro ae ng'ani bende odhi motero wachni injili onyalo bedo injili mar Paulo kata mar Lois odhi otero ma ng'at machielo yiego ang'ono manotiyo godo mondo mi odhi oywa ng'at machielo ni mondo bi bende mondo ne din ma entiere niendi gi kako chalo to adira chutho mar wach en ni yani aparo ni statistics wacho ni din mar Roman Catholic ema chale ni nitiere gi joma luwe mang'eny kendo mondo iyud ni owuok ei dindno ok yot kendo inyalo po kata kodhi ka ochopo kuma koro ka en ng'ama mama kata ka en ng'ama baba ma koro odonje keny tiyudo ni yot mondo ng'ama odonjo go e kenyno mondo bendo bed jadin mare no to en nikech ang'o nikech mondo din olok pach ji kata mondo lok gweng kata mondo lok kamoro nyaka bed ni o make sense en gi gimotimo ma ng'ato ka ng'ato neno ni matena ang'ono adiera chutho to gimondo miyo din kata mondo miyo jokristo kata din mora mora kata kwadwa wacho adier kendo watimo nonro ni inyalo neno ni gima mokwongo din makoro wa single out mwaluongo nyinge ni ka ochopo kamoro te en gi kanisa te en gi sikul to en gi kar thieth koro inie skul ipuonji yo maber ibiro kar thieth iyudo bende gimipuonji malong'o iyudo ka mondo iyudi ni gikwaya pesa alanga ok yot namba 2 mondo iyud ni jatelo kata ng'atno motelo kata ne parokia ni koro en aena gi mwandu ma oyaye ing'e ni onge Cleophas
To koro mamoko gi ma ji nochako go gi mwaluongo ni mainstream kata ma koro balo matin. Ka koro inyalo timne jatelo birthday mar 8 million. Inwang'o ka wacho ni din, moloyo din, ng'ama nyalo loko pach ji kendo ng'ama nyalo miyo ji tim gik mo opogore, en gi huma moro, kata en gi, akia ni dholuo maber diang' luongo, en gi were moro e kit ngimane manyalo bedo mobalo ma ochalo kod tuo, kata onyalo bedo gimoro ma en gi were moro e ngimane mamiyo otimo gik moko mopogore gi kaka ji nyalo timo. Ing'eni pile nitie ng'ama riek, donge nitie joma riek ma kwane noyudo 99, japuonj mae mana achiel. Kochopo English ochocha 98, japuonj mae 2. Ji ka ng'ato nitie, to pok aneno jogo matele dinde machalo kama ma onge gi were moro e kit ngimagi ma giywago ji. To gimoywago ji no nitie gimoro ma okonyogo ji. Nikech inyalo yudo ni ng'ato, kaka jadolo wacho, kilo pesa ng'o manyalo miyo koro wik mabiro manyien, abiro kata nyisi ni kichwako kado mar guok, kiyudo ring guok michwako kate, mimadho miloso sup, to ibiro chopo higni 90. Ing'eni onge gima kwedo gini ni ok en adieri, to onge gima bende wacho ni en miriambo, nikech higni 90 to pok wachopo. To ing'eni onge ng'ama osewacho nie wach machalo kama ni nomadho sup ma kamano chopo higni 90. Inyalo yudo ka jadolo mochopo ma owacho ni ji wach sup ni en ja higni 90. In diang' koro ikwer ni ok ochopo higni 90 no nikech sup mar guok manyocha omadho. Koro inwang'o ka ng'ani nyaka bedie gi gimoro motimo, kata obed miriambo, kata obed adieri, tinene e kit ngimane. Koro odwa wacho ni ka koro in nyaka ang' ichop kanyo e kinyalo bedo gi kiawa. Nikech jadolo ang' noyiena yie wach kama. Nyaka ne nyuolwa wang'eyo ni piny biro rumo. Higa mobiro rume ok wang'eyo. To ei muma kanyo nikech ja Kristo, ondik ni nitie ranyisi moko ma koro nyiso ni piny biro rumo. To nitie moko ma wanyalo neno sani. Koro ang'o madimon ng'ato wachona ni koro ng'e ni koro dwe manyien to koro piny rumo. Tayo nyisi ranyisi ma koro machal kaka ma wan go e sani niendi. Donge ka an ng'amo oamini moseneno ma nitie gima bendo konyago, nyaka bedie ni koro abro kawo wachni and obro timre. Emomiyo ineno ka sani koro honni mitimo, nyocha wacho ne ng'ato ni dine bed ni ok aja Kristo mong'e Nyasaye, to an bende dikoro an gi kanisa. Anyalo bedo gi kanisa nikech ang'o ma an ye jatend kanisa no. Nikech ei hocho waka waseyudo joma nigi depression kata gine mar paro. To waseyudo joma ne odhimo osewere makoro ok ginyal kata mana wuoyo kod kata mana mege giwegi. To wabiro mwahogi moduogi makoro bed ng'ama long'o, molos dakne, modhi obed ng'at moro makoro nyalre. Donge ka dwani mondo achak din, tabro kawo ji 2 kata 3 kata 4 ma asetimo negi hocho, to koro gine ma gibedo ranyisi na takone gini koro ne ilemo kacha to nokokonyi. Ti ibiro ka koro asekonyore mi wuok makoro iloso mwandu makoro ibedo ng'ama ber. Donge mano ranyisi manitie kendo maneno. To akoni koro in dhi manyo jomoko mondo bi mondo koro gin bende akonygi. Odhi manyo ng'ama ni maber koso dhi manyo ng'ama chandre. Dongo dhi manyo ng'ama nigi chandruok ma en go ni. To kokelo to donge an ang'e kaka idwa tim chandruok ni eki. Bas, koro inwang'o ka onge jatend din nikech Cleophas iseneno conman mofuwo. Giriek. To rieko gi ni seche moko kon rieko mar somo. En rieko mar neno ni chandruok manitie kae chalo nade, to anyalo tiyo kode nade mondo mi atim ang'o, ayud kaka atimo koni.
to inwang'o kamano e gima timre nikech din yot time koning moloyo kamora mora. Kech en gima inyalo wacho ne ji ni higa mar 2034 ema koro wabro yude gik mwadwaro sani. Koro kitimo mati rwakri kama, tichiemo kama, tilemo kama, tisomo gik ma kama, 2034 ibiro yude. Imago igni apara. Igni apaka chiel mabiro nyakora mo jang. Odhi bedo e yo machalo nade. Jodolo ma miriambo nitiere iwacho ni joote ma miriambo bede nitiere. Jok mantiere kar kanyo duto gichopo e yo machalo nade. Or porto nyakora mo jwang sa osekalo. Dakika 30 tok sa ng'wen mar okinyi wa kawuoyo mar ariyo ka waduogo to koro walung'e. Wadadhi e kaunti ma Kisii warangane gik matimore kar kacha e kaunti ma Homa Bay, Migori, Kisumu kanyo wantiere gi wendo. Ang' warang bende kuonde mamoko ne jopiny to wacho nade. Kawaseka wiyo masani kikidhi mabor maen Ramogi TV. Riwri kodwa kawuono e penj laktar ka wadhialo World Malaria Day. Wadhi bedo kod Dr. Martin Obondi mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele ka wapuonje wi tuo malaria. Penj laktar sa 12 odhiambo kik bai. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbe go thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*380# to get a Toti Jaber. Nyakora mo jong wasiduogo ntiere kar kae ka koro bende wadhi nyime kod twak wacho kanya ni ote mathoth medo mana donjo kar kae wapinjo manere kaka lokruok mar paro ni ponono medo ga mana chopo kar kacha some ote moko ari adek moko mantiere kar kachiel kachiel ka nitie kanyo ka Doli wacho na luwo chenro yo makare amora inya gi twak kama nitie kanyo kod Lois Okelo erokamano nya Benta Koth aluwo chenro yo makare kendo wacho kanyo ni ntiere kanyo kod achiel kachiel. Mako Sibo medo wacho kanyo ni mbele kae dhi chuno jawar mondo mi obi kende kikor kata malaika aneno chenro kantiere Muhuru Bay erokamano ahinya. Lineto Jina bende ntiere chenro kachiel erokamano. Gideman Ogidi erokamano ahinya ka ntiere ka. Kinyi Cynthia erokamano ahinya. Nyara Soja bende ntie ka kwacho niya kanisa tokrach dhano manie iye ema ketho kanisa. Registering kanisa is not the solution. Wamanyuru yo
makare mwanyalo time. Erokamano ahinya kuom ote magi mimedoro kar kae. To koro sani nyakora Ramogi jwang' wantiere kod paro ma opogore opogore ma bende koro ang' wayude thuolo mar winjo kata kuom jadolo mawuok e kaunti ma Kisumu kanyo wadantre kode bende Daktari Evans Oko. Jadolo, inyalo mana leronwa bende mana kama ne wadhi nyime kod twak. Nitiere mano mwawacho kanyo ni ndiko kanise kata mano mwanya bedo kanyo kwa wacho ni oyo jodolo onego bed ni nigi chike matayogi kopogore kata gi duol kata riwruok mago mag jodolo mapacho kae kata mag kanise. Chike bende osebedo kacha ka nitiere matayou kaka onego bed ni utimo tijeu mondo joma timbe gi jendeke kik riwre kodu e tijni mar dolo kae to bang'e giketho nyingu. Erokamano ahinya Cleophas. Chike wantiere go matayowa kendo ibiro yudo ka kanisa gintiere kod chik matayogi mondo sirikal o register kanisa. Nyaka kanisa ka kanisa gol chike madhi tayogi be kinyalo register yi. Kendo ka yudo ka gi register gi gin gik moriere malich. Mak mana ka gichako wuoth gidwaro mang'eny to kod gombo mang'eny yudo ka koro weche pogore. But nitiere chik matayo kanisa. Yudo kata ka ik nitie kaka ik be chala wa ike tayo ik yo maber. Obed ne nitiere kaka tayo kend nitiere chik matayo kend. Gichala kuro ei kanisa wantiere kod chik matayowa mabe wamiyo sirikal mabet mabaro kendo bayo mane monego bed no wang'iyo ahinya kendo e county ka county ka wantiere kod leadership mar kanisa riwruok mar kanisa ni nyaka wang'i ni to ang'o momiyo jalni ok bi riwre kodwa, ang'o momiyo jalni wuotho mana kende. Koro sani ng'eni ka gimoro timore kaka dada Lois owacho no eka wang' ji koro chiew. Koro kaka wasichiew ni onego wachiwo nikech ndiko be wacho ni ng'eni ka ng'ato osebedo ni en muofu muofu ok nyal telo ni muofu gibiro donje e bugo. To miyo koro wadwa bedo motang' kaka ing'eni ka gimoro osetimore eka ji bedo ga motang'. To ka gimoro podi tiyudo ka pod kwen tira. Kendo sani ang'eyo ni kada mana jo nabi ma jo Miriam ma bende timo gima Mackenzie timo. Ang'e ni sani gibende gichako ywayo aerial gi nikech sani wadwa wuok oko to wariwore gi sirikal mondo wane ni oganda jo Nyasaye kik watimne gi tim ma ok long'o. Koro wadwa bedo mochiew kendo wang'e ni mondo ng'ama wuondo jowetegi ng'ama wuondo ji to wawuok ne oko kendo wagone tung' mondo wane kaka wanyalo konyo wachne. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya wacho ni tung' ma kama bende ka igoye koro igoye okang' machalo nade. Nyakora Ramogi jwang' wantiere kar ka e kinde ma wantiere ka wapenjore penjo moro maduong' ahinya ni jopiny ni nitiere kar kanye e gweng' ma Shakahola. Iwacho kanyo ni kata ka nitiere e bunguno ma Shakahola kata kobed kuma chalo nade e kaunti ma Kilifi kendo ka nitie boma Malindi kar kacha nyumba 10 ni nolal. Gik ma kama ngene nyalo timore permit ka nokaw kure gik ma chalo kama gi sirkal ne ni kanye sana kwa no sirkal odiochieng' ma kawuono jatend migawo mag weche mag arita dhi woro e gwenge go mag Shakahola mondo mi one gi wang'e gigo mosebedo kacha ka timore to jopiny ne ni kanye. Jopiny nyalo bedo ni gin bende gibiru gi luor nikech lo ma Paul Mackenzie koro nitiere godo kacha wacho ni eka ero maromo 800 mano kuma duong' nyagero sikunde mathoth ahinya en gweng' moro manya bedo ni pok oyawore ahinya mondo gik maka mago chak timore to lo maka mano kantie makoro sani yudo ka ringre maka magi bende koro yudre jopiny ni kanye. Iwacho ni kata kubed community security committee kata mar county iwacho ni aput margi marango chal magarita kwe ni gin kure ma county mosebedo kacha ka nigi telo kuom thuolo magig na para mano ka rango mag devolution ka governor nitiere kar kacha telo kod jopiny gin kanye gigi duto. Cleophas ing'eni ka ber ka Nyasaye nyalo konyowa to de sirikal otiyo gi rieko mopogore opogore ma ichiwe ripode mopogore opogore
tinono wachni e yore mopogore opogore. To nikech kama nitiere eka 800 mar ng'ato achiel, en kama chalo nade? Eka 800 mar ng'ato adi? Ng'ato achiel. En kama chalo nade? Donge nyaka bed ni en kama ji onge. Emomiyo nyalo yudo eka 800. Kana temo ng'iyo ere kaka ji donjo kama bor machalo kamano kendo mopondo kendo matut machalo kamano. Inwang'o ni jo pikipiki ema tero ga ji, ema tero ga joge. Kidwa ng'eyo gima wawacho ni onge kaka ja pikipiki nyalo dhi fulo kata go report ni wach moro nitie marach ka kichasi ka tero jika to kanegi ka giduogo kendo mondo achaka aduok gi thuchegi to moka winjo ka wacho dhok mopogore opogore. To en nikech ang'o? Kohulo ni jogi ma kama timre, pod obro yudo hala, obro yudo pesa, koso obro lal, ok obi yudo pesa. Nikech sasa ya madhano nigi midhiero kod dwaro gi rem moro e kit ngimane, to onyalo umo gimoro amora mobed kamano. Basi Mackenzie ni nonyuole e Malindi kanyo koso nonyuole gweng' mopogore? To kanyo emotime ma koso nitie kamoro mane nitie moloro, nikech ing'e ni gimiluongo ni din kod jatend din ka en kod sababu gi saba modwa timo to chake, donge ochake ka en kanisa maber. Ing'e ni nyawuoro nyo nitiere rawera moro manyoting'a e Uber, to ka radio apaken mana radio manyo wuoyo kuom wach Mackenzie nikech koro en gima nitie, to kona ni mnajua an na dhi e kanisa no nikech ajawer, to noluonga, to kana wero odiochieng' achiel to aneno kaka ok en kama ber, ma kwero jaoda ni an ok achak aduogo wer ka. Mana wuoyo gi rawera no, ting'e ni ne en e kanisa no 2015. Ang'o momiyo kanisa ni nolandre momiyo ji owuok kuonde mopogore opogore? Donge wawacho ni ne en gi TV. Koro TV station ni donge nolandre obedo gimong'e. So wang'i ni yani nitiere gik moko makatimore to seche moko gin gik mopondo manyalo bedo matek kabisa mondo ji onegi ka pod ng'ano pok ochope kuku mar gimodwa timo. To mak mana kaka winjo ka jadolo wacho nitie chik matayo kanisa kata mondo omi bed gi kanisa. Kendo chik go nitie kendo gin kodgi. Kaka sani sirikal osenwang'o kaka koro keto ni okinyal riwo ji e keny ka ionge gi license mowuok kuom sirikal. So nitie fuoni moko ma ka sirikal odonje mofuono to nyalo konyo mondo geng'i oduokie chien weche machalo kama. Sani endi Cleophas, an adak Utawala kumadaki. Kama ok duong' ne kilomita 2. Nitie kanise mohinga 15. Idwa wacho na ni kanise gi duto gi kawa twa kod chik kendo gol gi kod chik. Moro nitie nyaka kind duke 2. To kochopo chieng' tich abich kata chieng' ngeso to kendo gitin en ga tich abich gi Jumapil. Inwang'o ka ng'ani go koko koni, ng'ani go koko koni. Chon no wach ni onge kanise e kindudi. To tinde gintiere kindudi. No wach ni kanisa kamoro nitie ka to nego bede 200 meters e ka kendo machielo bedi. Nitie kanise momakre kama mawole moketh. So inwang'o ka awacho ni yani nitie kaka kanise oketho chik momiyo ji bende odhi okaw ma joma koro ok owinjore bende onwang'o thuolo modonje tiendgi. Donge kata un jo journalist donge un gi Gata Press? Gintiere. Donge Gata Press nitie. Ni bloggers mang'eny. Kendo bloggers to koro sani ma koro wan gi mitandao ni. Donge koro nitie joma nyalo miyo ng'ato kata tho nikech gik motimo gi kako timo. Koro kata ka odhi omanye to make, ting'e ni ng'ama no odhi oelo duge kata odhi onwang'o picha moro motimo Photoshop. Donge ing'e ni ng'ano to chunye osehinyre. Omiyo gima nyaka koro wang'e mali ni chuny dhano, pach dhano en ang'ono hie mamiyo
Lois nyalo dhi loko pach Jane gi John gi Josephat gi Joseph. Dongi neno kawacho JJ. Odhi omanyo jok ma nyingi chakre gi J to kone ni un gi sulwe moro e kit ngimau, ng'ata mo chak ni J ni J ni J. Tae odhi owinjore gi ng'ato to ng'ama Jane ariyo gi odhi omiyo gimoro kata pesa moro to chako ohala moro to gibedo joma koro ni malo matin. Tae okone gini koro manyuru jomo chak J tatatata. Tiyudo ka abro keto pachgi kamano nikech onge ng'ama riek ahinya e bwo pinyni kapok midhiero moro odonje kit ngimane ma ng'ato lone gino kata okelo ni gima lone. Kati riek machalo nade, kati meu machalo nade, to kanitiere moro kata midhiero moro kit ngimani to adhi mabira loni tinyalo nwang'o ka ingini kata loneliness nyalo bedo kod ng'at mane gi mwandu. To ka an abiro gata lemo ne alema tapake apaka kaka Nyasaye nigi chenro maber kit ngimane. Donge onyalo kawo jomoko moko ne gini biuru ir Lois ni lemo maber kendo ko wach ni kata ni timo richo. Koro wa olemo ne maber to oboi maber to wiri gi mo tai koro ine mimiye pesa midwaro. Dongo nyalo kelo na ji 100. To ng'at ma awuoyo go kamane kodhi kama iwacho ne ni pesa kiyudo to nyaka yudi gi yo makare. Ipani diango bie kanisa nano. So omiyo nyaka wang'i ni koro gik maketho mamiyo pach ji lokre gin gik machalo nade to koro wadwa timo nang'o. To chutho Cleopas kanisa nyaka koro bed ni nyalo make sense e kit ngima ji. Ok inyal lemo higni 10 to ibiro goya gi kidi tigolo sadaka ni pile ka pile to gim konyruok malich minuang'o to onge tilemoni to seche moko ng'ama lemoni ni en bende en gi chandruok wik ka wik ogoni simu emomiyo ji biro buono kanisa tae chako kanise gi mamoko magin giwegi koro giloko kako hala tae giyudo gimoro kuom ng'ato to gin bende gikawo gimoro kuom ng'ato. Nikech moro nitie mane mochakre yo e Nairobi ka to ochoko pesa to oloso nyaka sako. Koro koseloso sako to kikelo pesa ni e sako ka to gidhi magi nyiewo land ma jok mane onge go oyudo puodho matin kata en mana 50 by 50 kata 40 by 40 to koro gidake. Iparo ni ng'ano inyalo wacho ne ni Lois Rach moyie kodi. Donge ine mobrogo mohingo. Yes. Nyakora moke jwang lokruok mar paro makamayo wuok kanye to chomo kanye iwacho ni kinde gi bende ma intiere kar kanyo nyalo bedo gi paro ma opogore wadong' mana dakika maromo kanyo auchiel mano kodhi ahinya kanyo to watieko chenro kiny makawuono. Kata kamano wadani mondo mi wawinj pachi wasoma ne ote ari adek mantiere kar kae kang waduogo wakawo paro mogik mar jadolo e studio mar Kisumu e studio mar Nairobi kar kae to bang'e korang watieke mana kar kanyo ma en chenro moyaw ni thuolo mondo mi yor ote magi wasoma ne ote mantiere kacha Facebook mago ote mane Facebook mag Ramogi TV mano ka warang kar ka chiel Nicole Caroline Omolo ntiere chenro kar kaero kamano Veronica Abdi Tosha nyaru chieng wacho ni ne chenro achiel ka chiel nyaru genya ukwala nitiere chenro ka koluo chenro Forest Felix Situma bene ntiere kar ka wacho luo chenro kan kaka mega ero kamana enya Rafael San Juma wacho ni ntiere chenro nyar ogol kola bene ntiere kar kae Rom Ward Suba wacho ni these ministries mabene koro biro mang'eny gik mabecho magi luongo godo oganda mondo oganda mathoth obi kanyo owacho ni gitiyo kata gi nying Nyasaye mondo mi giluonge oganda mathoth mantiere kanyo kato giketho gi so sad. Ote machielo mantiere kar kanyo Nyapazo gibiro mna gi gimionge go emibiro insani ng'ato diang' buogi gi sut taneno ka in ga kodgi mang'eny kam ok ibidhi kanyo biro mana gimionge to kubiro ni gi ginene support range tijaru tilave ija food subish ai yakora mukajwang mane kama kanisa chomo waya ote machielo mar engineer Lazaro Kanyambok mano kantiere kar kanyo wayude kanyo wacho ni sirkal nyaka koro kaw total blame ero saduok ne sirkal wacho ni Aida Odinga ne owuon gi Viriali sani koro Yesu Matongaren bende koro ntiere kanyo wacho mano disaster in waiting. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamangujero kama na enya kumote mari Jojo Nyango wacho ni sa George ja Sumbi wacho ni winjo makare Jasumbi winjo maber wacho ni ber mondo koro sirkal oket chike motegno
e weche mag chako dinde to dinde gichako gi jok mage bende giluwo chike dinde mar mama gi baba mama jawer to baba jayalo to nyathi jachok sadaka to gigo picha giketo kacha ni karibu wan ka gilo isokelo wantiere bende kod bishop Dr. Evans oko Kisumu nitiere ote mane nitiere kar kanyo ang'warange kanyo ka ne gin kanyo mar Eric Onim awinjo chenro yo makare wacho ni kaachiel kod Tina Daniels mago mag Koguta Tudi Buoro kanisa nyalo wacho ni nyaka koro michike gi sirkal mondo gilu otemo gik mantiere kar kanyo nyakora moge jwang' pod wantiere kar kae ote medo mana donjo owada piny ni rumo owacho ni especially wan jo Mombasa mano nyar Ugenya Ukwala wacho kamano e mbui kacha ka waluwo chenro gi achiel kachiel wagonwero kamano nyakuom kete kar kae wachopo e kidieny makoro dakao weche mogik ka wantie kachiel kachiel keto maber ni weche gi osechopo machiegni kodi ahinya ne wachak twak kod okinyi ma kawuono sani wadhi e studio ma Kisumu jadolo Daktari Evans Oko wasewinjo twak gi duto mosebedo kata katimore ote mari ne sirkal ote mari ne jodin mopogore opogore ote mari ne jokristo ote mari ne jodolo makoro bende bayo yo kendo koro sani chalo kagima oganda moko bende koro wito nyaka geno magi moko osewito nyaka ngimagi nyaka sani oganda ochom kure miyowa ne wach mari mogik ka watieko e bwo dakika achiel. Erokamano wach mogik Cleophas en ni mokwongo jakwath ma Nyasaye oluongo nyaka ong'i en to jo rombe negi ni kanye kata ka ng'ato kubiri kanisa nyaka ing'e to ng'ane okubiro ang'ama timore emomiyo Mackenzie ni ing'e no dhi oketo gi kacha makata ng'ama luwo gi ng'ama ng'iyo gi be oge koth gogi bado gi ok ong'eyo mano ok jakwath jaka ng'i rombene dogineno ka Yesu weyo 99 to dhi omanya achiel manolal mano jakwath mar adiera nitie jokwath mobedo hired gibe wan kodgi nitie jokwath be mabende ng'iewo nyaka teko gibende wan kodgi koro otena ma antiere go kuom sirikal en niya kanisa nyaka bed ni en registered kanisa nyaka bed registered namba 2 ei kanisa kanyo nyaka mi jatendgi thuolo mondo chak miyo jok moyalogo barua mar yalo makata koyude kamoro to ogolo ID to ogolo nyaka barua ma en go gi kanisa neno mano dhi bedo maber malich kendo dhi konyowa maka wach moro timore to yot mondo olu jalno mayude dongineno kaka ka mtokni otimo accident mtokni duto teme barabara ok tam gi ringo mana company no kende motimo accident en mabi keto ne chek en mabi chungogi koro mane momiyo ni kanisa en body manyalo govern itself onyalo regulate herself koro kanisni jotendgi mondo ng'ato ka imiyogi license joma nitie wantie kanisni madongo dongo mantiere kod branches koro e branches go nego migi barua maritogi kod preaching license maritogi mano dhi konyowa erokamano Cleophas amor erokamano agoni erokamano en bende kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi makono ma ok en giko ywak mari wasewinjo kanyo kiwacho ni biro yudo thuolo bende mondo mi waluongu mondo ugo oporo maru ulose go oganda jo Kenya kaachiel kod oganda ma joluo mondo upuonjgie mathoth mabiro kacha kendo wabiro yudo thuolo mar luongi e kidieny machielo mane chenro mar piny kod mano mar mbaka romo kata kamoro amora muluonge Ramogi TV wabiro mana chiwo namba ni kacha erokamano ahinya watieko Cleophas ng'ata obed ng'ama osomo obed ng'ama nigi mwandu obed ng'ama tin obed ng'ama duong' obed ng'ama oti onyalo bedo gi midhiero kata rem kata dang'ni mar paro mamiyo ng'ata mobiro nyalo chopone gi wach moro amora malok pache
omiyo wang'iye wadog chien mondo wang'i wach mar familia to sirikal orid matek e wache mag kuonde mag tiegruok to gi kuonde mag lemo mana kaka jadolo bendo wacho mondo giridie chike manitie kendo marito kuonde machalo kamago mondo wageng' chandruok machalo kamago. Agonero kama nyalo iso kelo koro thuolo matafora bende Ramogi TV wagin wadhi loso chenro machielo bende mondo mi walosa ng'eni kata kwaido mathoth bende mantiere wabiro time kata ka en oko mar Ramogi TV baro biro kanyo kata e weche manyien mago maga migago ang'ichwelo kata duchieng' makono kata kinde mabiro mondo imed puonjo oganda e weche gi duto. Erokamano yen bende nyakwara Ramogi Jwang kuom medo bedo kodwa e kinde gi duto. Wamor ni bedo kodwa e kidieny ni duto kana mantie kachiel e mbui moro mar Ramogi TV ote mayoro kokalo Facebook kata SMS bende manioro wagwero kamano. Moko somo kawuono bro somo duchieng' makiny nyaka sani wagonero kamano ya jogo manotwe kod e mbui magwa mag YouTube, Facebook kata kod TikTok kata koido ote ma opogore. Elo jogo duto ma okelo chenro biro ni yo makare moting'o Director Bob kod Maureen Karkacha ka oting'o Happy Maina kachel koda ka jogo duto mantiere TX, Christabel kachel koda Geographics, Liz, mano Rosie, erokamano ahinya ka wantiere ka kod Ernest kod jogo duto mano biro ka kod Tony, jogo mano mako kamera agoni erokamano lo Sharon Ong'ao agoni erokamano ahinya kendo agoni oriti masani nyako duchieng' makiny watim gima watimo duchieng' makaone yo mopogore. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar ma okeu nyaka sango walore gi kanyo sai mondo riti wanere kiny.